Jago abal mar tim mar Kenya mar jok manigi ng'ol mar winjo wach kata Deaflympics team Hamadi Juma nonyiso geno maduong' motelo ne tuke mag Deaflympics madhi chakore Tokyo, Japan Jumamos mabiro ni. Hamadi ma jahigni 25 en achiel kuom jogo abal auchiel madhi chungo ne Kenya e tukego. Maendi en thuolo mokwongo ma Kenya tero jogo abal e tuke mag Deaflympics. Gisebedo ka giikore kuom jumbe 3 mokalo e alap ma Kasarani e bwo kocha mar abal Irene Kerubo. Owacho ni owinjo ka en gi mijing'o mar kelo ne Kenya midila kowuok e tukego. Owacho ni en kod jogo abal wetene gisetemo orako kendo gisetimo orako maber. Mimi ni mchezaji wa timu ya swimming na nafanya backstrokes na pia freestyle. Nimekuwa na train for the last 3 weeks and my goal niki travel to Tokyo, Japan ni kuhakikisha nimeleta medali tofauti, hata kama ni gold, bronze ama silver. Na tumekuwa tuna train vizuri hapa Kasarani na tunatarajia kupata matokeo mema. Na pia mimi mwenyewe na feel niko very well energized and I want to encourage all my other teammates that we work very hard kwa sababu lazima tuwakilishe timu yetu kama Wakenya.